gospel Ajawa Obongo nyakalaga ine maeri Piny gi polo jikuloreni Maserafi magerubi gikuloreni Joherana injili to pod pek Gima injili timona Dhano nene lela Hani pudhe wotho Luche dhodho Mufti bende neno Roho malero bonga Roho malero lima Roho malero Ani jomohar Kikuol mich nitie Ubiro yudo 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 Chope polo no yon wapi wangwa mich nitie Wabiro yudo Jomohar Kikuol mich nitie Ubiro yudo Ande chope polo no yon wapi wangwa mich nitie Wabiro yudo Jomohar Kikuol mich nitie Ubiro yudo Ine miyano injili Yala yala mich nitie Ibiro yudo Jomohar Kikuol mich nitie LTN Low Trending Nation. Nyakura mogi machiegni ahinya ka ma iluongo ni LTN Low Trending Nation kaka pile kawuono ni endi wachopo ka endi iluongo ni Tibim International Family. Iwinjo kisewinjo ni Tibim International Family neno kata kanyo endo wan gi microphone mar dhahabu inyalo neno ng'e kanyo no endo mano nyisi ni makuri iluongo ni international. Chopo ka endi kawuono wami update mar Ajawa kaka pile endi kendo udaku ma kawuono biro en ni Onyi Jalamo mong'ere ahinya gi weche mag siasa. Joko timo ne gicha odonje lamo ni joko chwade iluongo ne gine yawa gini iluongo garango cha yawa iluongo ne ma chwara kodhi otimo na iluongo ne gicha nango cha yani wacho che ni joko character development. Ochwad Onyi character development mo wacho ni siepna adonje lemo. Thume ni endi iluongo ni Mich Nitie. Imanyo ka yeche endo YouTube mare. En lamo mogolo gi chunye kabisa. Mano nyalo kuriri jo siasa se chwade character development. Koro in kaka japiny iwinjo thumno nango winje ane mundi kora ni kiwinje owaro nyi adieri koso gini ogagoya kuongi winj thumno ondike ni Mich Nitie mar gospel iwinjo kasto inyalo miya e comment kanye comment section iwache ni kaka iwinje no endo Onyi biro stick to lamo koso Onyi ogaga gini kaka dangi go lemo embe na gena ubo yudo thuolo ka eche endo mondo konwa ni to kaka koro timo ne ochikore bathe kocha koso onja kod matin to biro chakuduogo koni endi. Thum iluongo ni Mich Nitie. Idonjo ka echende YouTube mare timanyo Mich Nitie mar Onyi Jalamo. Kaka pile koki yude LTN ka endi to mano poki yude LTN Low Trending Nation. Koro kise yude ka ng'eni Onyi ogolo wer ma serious. Jomowar kikuber Mich Nitie mubiro locho jomowar kikuluor Mich Nitie mibiro yudo en gima serious to moko choge ng'ato. In maporir kodo lokri omero Onyi oselokore Onyi sari koro oko akeni koro obobo luongo ni king of political wabiro yudo Onyi kuonge ing'e thumni koro ni winje nare kanyo no hin Joherana injili to pod pek Gima injili timona Dhano nene lela Hani pudhe wotho Luche dhodho Mufti bende neno Injili to pod pek Gima injili timona Dhano nene lela Yesu kelo mwono Mwono Yesu kelo mwono
Hani onge misango Mwono Misango rumo Mwono Ene mwono Yesu kelo mwono Kata wane wa kwecha Mwono Tinde wa yudo mwono Mwono Ene mana mwono Yesu kelo mwono Yawa onge misango Mwono Misango rumo Mwono Mwono Yesu kelo mwono